Piny Kenya sani koro nitiere kode bombe madongo abich to ka jatend piny osidho ayanga boma ma Eldoret kawuono mar mondo mi obed boma maduong' bak chopo kare dwaro duto mag mondo mi boma obed boma maduong' kaka wantiere koda Mombasa, wan gi Nairobi, wan Kisumu, Nakuru kachiel kod boma maduong' manyien mar Eldoret. Nyakoromogi jopuonj onyono kar tiendgi tarik 26 mar dwe ni gibiro chako ng'anyo margi kaluwore koda ywak mathoth magin gone sirikal ka giwacho ni sirikal orem mar timo kare kata chopo kare dwaro mar ariya magisebedo ka giketo ne sirikal higa madhi higa maduogo. Warangane moko kuom weche ma omiyo pek chenro en mar Ang'ich Welo. In your opinion, were there any security gaps in the management of such protests? Any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished. Jod bura odadho Douglas Kanja ma owal ne lemo mar ogai mar obila ka penjo mar gimomiyo jong'anyo ne omonjo od bura obedo ne guonyo mar lero. It is such an important meeting for the city that I call home. Sasa nitakuwa nikiwatolea kofia kwa sababu ni watu ya city. We owe sincere thanks to you, Mr. President, for granting the charter to the city of Eldoret. Wan bombe madonge Kenya koro medore nyaka abich banka Eldoret bende ochwale rang'enyno. Jo bura ong'ado ni nyaka wang'any kendo jonyuol kik ter nyithindo tarik 26 dwe mar 8 higa ni skul. Jopuonj mag riwruok KUPPET olando ni ng'anyo margi mar sundo sirikal chakore tarik 26 dwe ni. Tudri kodwa namba mar ote machuok en 2:6 bende wanyalo loso e mbui mag oganda. Wantie achiel kachiel e mbui no mar Facebook, yudo achiel kachiel e mbui mar YouTube, waidore e mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Jatend piny William Ruto yango boma ma Eldoret kaka boma maduong' gi madhongere dendo ni City. Eldoret koro en boma maduong' mar abich e pacho ka. Ruto yango ni boma ma Eldoret chopo kare dwaro duto mag bedo boma kama oting'o kwan oganda, osuru michoko, ute moger malong'o e kind weche mamoko. Nyasi ma yot were no bagi alap ma Eldoret Sports Club mantiere boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu. Nyasi manokelo kanyakla jotelo madito e pacho kam ko jopuonjre mawuok e kuonde tiegruok mopogore e kaunti ma Eldoret. Jotugo mayande ochopo e tuke mag Olympics e boma ma Paris, France bende ne oyuore nyasi no. Kane oloso, Ruto yango ni Eldoret ochopo kare dwaro duto mag bedo boma maduong'. It is now my singular honor and pleasant duty, by the authority vested in me by Section 12 of the Urban Areas and Cities Act, to officially confer city status upon the city of Eldoret. Ruto yango ni boma ma Eldoret nochako ywayo oganda chon, gima nokelo dhano mawuok e pinje mopogore, gino manomiyo boma no ochako mewo chon. As a major economic hub in East Africa, Eldoret attracted traders, workers, and professionals from far and wide who settled here, contributed to its economic growth, and built a cosmopolitan population whose diversity has been the secret ingredient to Eldoret's vigor and perpetual dynamism. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua mabende noteno jatend piny nyasi no orwako Eldoret kaka boma maduong' kopako jopur mowacho ni emogero boma no. Hii city ya Eldoret imejengwa na wakulima na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ni mzuri, tunaheshimu wakulima kwa sababu wamejenga hii city mpaka pahali imefika. Pia wewe sasa ukitoka Nairobi City ukija nyumbani pia unakuja city. Sasa mimi ndio umeniwacha kwa mataa, lakini ni sawa tu. Sasa wewe umejipanga huko city Nairobi, huko city hapa, mambo yako imekaa mzuri. Gavana ma Uasin Gishu kama Eldoret nitiere Jonathan B orwako wachno ka olombo joket mwandu mondo med keto mwandu e boma no makoro yudo nying manyien. Eldoret is a unique city where you can invest, live, and even retire. With some of the best climatic conditions in the world, we warmly welcome you to experience our greatest city. Like El Dorado, as described in Poltaire Candide in 1759, Eldoret is a city of equality and prosperity. To enang'o mamiyo boma imedo rang'eny machope boma maduong' kata city.
Mokwongo, kwan oganda e bomano nyaka bed ji ma ok tin 250,000 kaluwore kod kweno mar ji mar census. Boma nyaka bed kod chenro makare mag wito taka, apeini mabeyo, teye genga peini, chirni, kuonde nego mach, nyalo mar kedo kod masira mapoya e kind weche mamoko. Machielo en ochumi motegno. Bomano nyaka bed kod yore mathoth mag choko osuru, nyaka bed ni onyalo ywayo joket mwandu mathoth kendo nyayo dongruok mar ochumi. Boma madwaro bedo boma maduong' bende nyaka bed mochanore. Ute nyaka bed ni ogere yo makare, kaka itiyo kod lope bomano nyaka bed yo mochanore, kendo alwora mar boma bende nyaka bed maler. Mogik, en ni bomano nyaka bed ni chiwo e rang'iny mamalo chenro mag oganda, kama oting'o chenro mag somo, yudo thieth makare, arita makare e kind mamoko. Tok ma oyiene boma oro kwayo mar bedo boma maduong', kwayo ma nyaka puodhi kod Senate. Piny Kenya sani koro ni kod bombe 5 kama oting'o Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru kaachiel kod Eldoret. Kawadhi nyime ni jatend piny William Ruto ne otelo ne nyasi mar rwako pacho kendo dhialo jong'wech manyocha ochung' ne Kenya e tuke mag Olympics manyocha obagi e boma ma Paris e piny mar Ufaransa. Nyasi ma kamano obagi kar jot matin mar jatend piny e boma ma Eldoret. Milton Ochieng nigi ler mathoth. Jong'wech ma Kenya manochung' ne Kenya e tuke mag Olympic noyudo thuolo makende mar dhial e seche manosuogi e ndege moyiedhi mar jolweny mitiyogo gi jatend piny, ndege manowuok Nairobi nyaka Eldoret. Noromnegi e paw ndeke ma Eldoret gi nyasi ka jopiny norwakogi gi miende mag miyogi puoch kod pak. Bang'e wuoth nowuok achiel kachiel kochomo kar jot mar jatend piny e boma ma Eldoret. Miriam Apiko noriedo kako jong'wechgo ka gin giwegi ne gibet e geche ma wigi ni nono ka gisungo midila mane giyudo e tuke mag Olympic. To kane gichopo e kar jot mar jatend piny, ne en mor lilo kano bagnegi migago mar odiechieng', kama ne gichiemo kanyakla gi jotelo mopogore opogore e Eldoret State Lodge. Jatend piny notwak gi jong'wechgo kopakogi kuom kelo loch ne Kenya bang' yudo midila mathoth moloyo e kind pinje mag Afrika e tuke mag ng'wech pinje manoyuoro. Kenya bende manobedo namba 2 kuom midila mag ng'wech e piny ngima. The veritable land of champions. When I commissioned this team a few weeks ago, Team Kenya, to go and represent our country at the Paris 2024 Summer Olympics, I reminded you that you were both our best and the world's finest athletes. Today, I am extremely happy, delighted to welcome you back from your successful mission in Paris. You undertook the calling and understood the burden of shouldering our collective aspirations and dreams as a nation on the global stage. And I say, you did not disappoint. In Paris, our athletes once again demonstrated to the world that when it comes to endurance, determination, and the unshakable will to succeed, we are at the top of our continent and can match the best anywhere in the world. Jong'wech mopogore opogore manoyudo mich ne okopando mor margi e kar jot ma jatend pinyno, kata kamano jotelo manotwak nonyiso dwaro mar medo keto maino e sekta mar tuke mondo mi Kenya obi otimie maber moloyo e tuke mabiro. Joloch mag midila mar goldi moro ka moro nomi omenda maromo siling milion 3, milion 2 ne joloch mag silva kod milion 1 moro ka moro ne joloch mag bronze. Milton Ochieng, Ramogi TV. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka oyango ni pod gitiyo kanyakla e riwruog siasa mar Azimio kendo pod Raila Odinga e ogai mar riwruogno. Musyoka noyango ni pod oloso kod ogai mar Azimio Raila Odinga ka gimedo sire e campaign mare mar bedo jakom duol mar pinje Afrika kata AUC. Ewi mano koni jatend migawo manyien mar omenda John Mbadi ni kod ting' matek e lemono ma odonjoe. Kalonzo ne lose nyasi mar yawo ayanga romo ma higani mar rawere ma pinje Afrika kata Africa Youth Forum, kowacho ni romo no chopo seche mar rawere ma piny Kenya osebedo ka kedo kod kata kedo ne ratichgi kod telo maber. Olero ni owinjore tim nonro ne ringre ma hawo 300 manie kuonde kano ringre ma pok oyangi kod jogo ma olal bang' ng'anyo mane obede pachoka.
John Mbadi tumwombee jamani, kwa sababu Ruto alisema huko sijui upande alikuwa wapi huko Embu, kasema sasa amechoka kuitwa Zakayo peke yake. Sasa John Mbadi akileta hii sasa atakuwa Zakayo mwenzake huyo. You see, we must continue to engage with Raila Odinga. There's no way we will not engage with him going forward, and so that is to be expected. What Gen Zs and millennials and Kenyans expect is transparent engagement. We all know to run a government, you need to have a measure of taxation, all right? But it's how you go about it and what you do with those taxes. Gen Zs have done thorough research to see that, for example, KRA and whatever, everybody is being corrupt. Kawadhi jimeni spika marod bura mamalo Moses Wetangula igeno ni biro lando ayanga ni kar chung'od bura ma Ugunja komi odong' thuolo bang' mane jaod bura no James Opiyo Wandayi nyocha ogwel kaka jatend migawo mar teko kod modhi. Kar chung'od bura ma Ugunja kanyakla kod kuonde chung' ute buche mamoko ariyo sani dong' nono. Kaka kamano jodak makono biro rito ahinya yiero madundo kuondego kaluwore kod midhiero mokwako duol mar IEBC. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka ndalo medo dhi kendo oganda ne kod geno ni spika Moses Wetangula biro timo lendo mar yango kom od bura ma Ugunja ni odong' nono kutende kod chik mar katiba namba 152 kare mar adek. The Honorable James Opiyo Wandayi mane kaluwore kod welo mar mane en jaod bura ma Ugunja James Opiyo Wandayi mane ogwel kaka jatend migawo mar teko to kod modhi. Gwelo motim kod jatend piny William Ruto ma koro chiwo thuolo ne duol mar IEBC mondo tim yiero madundo ne kombe modong' thuolo. Moko kuom kuonde chung' ute buche modong' nono kelo kanyakla kar chung' od bura ma Banisa, kama mane en jaod bura ma Banisa machon Hassan Kulo ne owito ngimane masira makoch mar apaya. Kama chielo bende en Magarini, kama doho ne owito yiero mar Harrison Kombe oko. Machielo kendo mibi timie yiero en kar chung' od bura ma Ugunja bang' jatend piny William Ruto ne walo jatend migawo mar teko kod modhi James Opiyo Wandayi. Kata kamano, jodak mawuok kuonde chung' ute burago biro rito gi sironyo kaluwore kod midhiero mokwako duol mar IEBC pachoka. Midhierogo oting'o onge mar commissioners mongirore mag duol mar IEBC e apisi. Bura momaki ni aput mane owal kod jatend piny mondo yier commissioners mag duol mar IEBC. Kata kamano, duond buche siasa kaka mar Political Parties Liaison, LSK, e kind mamoko notero ng'ur e doho. Bende midhiero mar pesa gisani pod okwako Kenya kendo onge pesa mar budget motengi ni chenro mag yiero. Duond bura mar ODM bende igeno ni biro dhi timo gwelo ne ng'at achiel madhi kawo thuolo mare en jaod bura mokwel John Mbadi. Duol mar IEBC ema pod biro podho welo motim kod chamano. Nitiere wot maromo 7 ma bende nyaka sani onge kod MCS kendo irito mondo chuog duol mar IEBC eka giyud thuolo mar yiero jotelo manyalo telo negi kaluwore kod katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jod bura omiyo gaye mar obila mogwel Douglas Kanja wich bare wi kaka obila ne oketho ratiro mag jong'anyo e kinde ng'anyo mag kwedo chik paro mar chik omenda ma pachoka. Jod bura ne dwaro ng'eyo kaka jopiny ne omuomo obila mane rito od bura kendo monjo kaachiel gi wang'o od bura. Kanja goyo bade piny ni thoth jong'anyo ne obembo obila kendo singo mar timo ikruok malong'o e ndalo mabiro mar geng'o masira makamano. Chris Owino oluwo chenrono machiegni kendo ogoyo kogno chenro mar goyo kogno Douglas Kanja kendo ikono report machal gi mae. Rapar mag tarik 25 dwe mar auchiel higani e kinde mar rowere mag Gen Z ne omonjo od bura mamalo odhi nyime kod chien ogai mar obila mogwel Douglas Kanja e kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura mochung'ne arita. Douglas Kanja Kirocho. Do swear that Douglas Kanja madhi kawo kar ogai mar obila machon Jafet Kome ponono ni od bura opuodhe ochwero luya e dokne apisas mag obila mane otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo. Kanja onyiso komitino ni kata odoko ni katiba omiyo jopiny ratiro mar timo ng'anyo ok onego giroch ratiro mag joma moko kaka jo ohala kod joma onge e ng'anyo.
It is very, very true that the Constitution of Kenya, the Article 37, has given the people of Kenya the right to protest, the right to picket, to demonstrate, and to deliver and hand over petitions to public offices or public officers. However, I must also hasten to say that where one's rights ends, another right begins. E komachielo, Kanja oket e orindi maliet e wi arita mar jo od bura bang' jopiny monjo kendo wang'o od bura. Jo od bura ne dwaro ng'eyo kaka jopiny ne omwomo obila kendo donjo e od bura mamalo. E duoko mare, Kanja ogoyo bade piny ni jong'anyo ne otong'o ne obila e rieko tarik 25 dwe mar auchiel higani bang' dino wang' apeyni mag Thika kod Kiambu Road kendo geng'o ne geche mag simo mach kalo. This is an area that we cannot allow anyone to come around joking around with this parliament. So for me, I will do whatever it takes to ensure that this parliament is safe and secure as the IG. Ewi obila majendeke mane omake kanda mag video kachielo jopiny kod jofwamb weche kod magina ne oyango ni nonro dhi nyime mar kaonegi okang' mager. I know there are several investigations that are ongoing in relation to what happened during the demonstrations. There's a clear demonstration that any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished. And that's the reason why those bodies have also come on board to address those matters. Ponono ni od bura opuodhe, Douglas Kanja, ma osebedo komanda mar obila mag majoni kuom thuolo malach, dhi bedo ogai mar obila mar Abich e bwo katiba mar 2010. If approved to be the IG of the National Police Service, I will ensure that the service performs its duties within the framework. Kanja ne okawo kom kamano e yor kojolo bang' Japhet Koome gwetao kaluwore kod seyo mag josiasa, ute lamo, riwruoge makedo ratich jopiny kod rowere mag Gen Z e wi kaka obila ne otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet olando ng'anyo mar jopuonj machakore tarik 26 dweni bang' duol mandiko jopuonj tich TSC rem chopo dwachgi. Jagoro maduong' mar Kuppet Akelo Misori olero ni winjruok mar kuku mar Ten Kuppet ema ong'ado ni jopuonj nyaka dhi ng'anyo mar sundo piny owacho ochop kare dwaro maggi. Ten Kuppet okwayo jonyuol mondo kik we nyithindgi dhi e skul chieng' yepo ni mar jopuonj biro bedo maonge skundego. Jobura ong'ado ni nyaka wang'any kendo jonyuol kik ter nyithindo tarik 26 dwe mar 8 higa ni skul. Jopuonj nigi rochruok margi e yor mar medical cover. Ni insurance monego bed ni miyo jopuonj cover. Koro ok nyal miyo jopuonj cover no. Nikech ka jopuonj odhi e osiptande mag gibedo ka gidhi e pile, tiriembogi ni wan pesa tinde ok chulwa. Jopuonj nigi loans mang'eny ma gikawo. Gin gi sako gi pesa ma gitere sako. Iyudo pesa bende chik mar piny NSSF. Jopuonj osedhi e portal mar NSSF to yudo ka pesa gi mong'adi madonjo NSSF kucho onge. Ka japuonj ma graduate chamo siling 17,000 to kendo dak e town machalo ka Kisumu, Nairobi kata Mombasa. Maendi en gima nyiso ni wan gi employer ma ok sensitive. Ng'ato kosebedo qualified to nego totimo tich machalre gi ma jopa moko timo. To nego be ni chule pesa moromore gi tijeno. Nyakoromo gi kanyo sa 1:17 wakaw yo mokwongo. Aneno ka otel ochopo ka e mbui mar Facebook. Moses Ogundo wacho ni neno waka intiere Migori County, Ramogi Ler Nyowuoro. Kamano Kari Alata wacho ni neno waka intiere Lak Nyero Suba kod mingi Minusudi. Erokamano Freddy Handa wacho ni Kalonzo owek bagogi. Bodino chieng' aneno weche manyien ka Dandora Face 4 Ramogi Ler sana. Erika Woche aneno Ramogi TV maler ka Nairobi Kaloleni amoso joka Boch Karading Ogadi School kotel negi Woche Ligala Obuola Ligala kod japuonj Abich Bando. Vitalis Ochieng' Simfro aneno weche manyien live kod yeyo makare matimore e piny Kenya ema waneno kaka chala
magoni kanyo sirikal to dewie jopuonje. Erokamano kik idhi mabor. Saa 1:18. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Migori County ne wasingo nu kendo singo and gowi. Ani singo and gowi Wan Kakaramogi FM wasibedo para manyime marichiwo puonj mowinjore ne oganda wa gi dongruok kokalo e tija piko. Emomiyo tich abich tarik 16 dwe mar aboro higa niendi, Ramogi FM kelo ni Apiko Summit 2024 temi chop chon e alap ma wendo Bus Park irom gi jolony koda kweth mabiro geri kami puonj ewi dongruok kokalo e tija piko. Jolendo mag Ramogi FM kaka Ruth Nyatimo kaka Sokoraf biro bedo kanyendo sama jangolo matukluo kod jarapogi duogo dala ka kelo mor e Apiko Summit Awendo Town chakore saa 3 mar okinyi nyaka midhiambo. Onere ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Korido ka nasetemo ga imagine kaka wanyatiyo gi technology mondo okonya gik mang'eny obed mayot. Korido ka with robotics nitiere gik mang'eny minyatimo e sama tin. Machiegni kendo Gavanas ma Wakeini kotenegi kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti oromo kawuono motelo ne chenro motisi kaka Machakos G7 madhi timore kiny e alap mar Kenyatta. Wavinya wacho ni obiro yawo ayanga chenro ma counties no e sekta mopogore, gino mabiro jiwo kendo konyo rowere madirom 2,000. Jatend riwruog Gavanas Anne Waiguru olero ni chenro mar G7 geto jiwo joma mine e weche mag telo kod dongruok. Gavanas ma Wakeini go biro riwore kod e nyasi no kaka yor sumo paro e weche mag dongruok ma ginyalo chwalo e counties maggi. It will be a pleasure to showcase our projects in healthcare, youth empowerment, talent development, social welfare, climate change, infrastructure, and a project under Mama Initiative, the Matu Daycare Center. I note with satisfaction that a total of 276,000 individuals will benefit from these empowerment programs. The idea of the G7 is to encourage women in leadership, first by starting to encourage those who are already elected, but also by coming together, visiting one another, looking at what the projects our colleagues have done. We hope to encourage those who are aspiring to leadership that it can actually be done.
Jodak malaini 7 e Kibra nobedo gi midhiero mar mach ma owango ute kendo ketho mwandu manengone poko yangi bang' mach muocho tieno ma piny orugodo kawuono. Jodak ywak ni masiche mag mach medo ketho mwandugi ka koro gibiwo seyo modhuro ne gavana ma Nairobi kuom koso keto okenge makare mar rito ngimagi kod mwandugi e kinde ma masira mag mach monjogi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler. Idiero tieno ka jajuok, matoka mag simo macho makong'we iri titi, apaya ka ging'ur malit, mondo wenegi apaya gikal. Geno, en mar chopo kama masich macho nenoe mondo gikony e simo mach ma omonjo jodak ma Kibra. Wan bende wakaso bangi. Kuom hawi marach, matokni gi ochopo Kibra to modeko, kendo maonge kod pi moromo manyalo konyo e simo majno chuth. Gino mawang'o i jopiny. Moto ilianza 5, si ni kweli? Zimamoto zimekam gari mbili, si ni kweli? Tunaambiwa kuna kazi ya zimamoto na zina maji. Kwani kazi ya zimamoto ni gani? Sakaja must go, Sakaja ashuke. Huku na ban, ala kuna nini zina maji. Giwacho ni majino mapoko ng'e gima ne okelo omiyo gilal maduong'. Kama sasa mimi nimechomekewa. Sina kazi, sina mali ndani kulala. Naenda wapi? Giduol achiel, jodago medo biwo seyo ne gavana ma Nairobi kendo kwayo piny owacho mondo ketnegi kar simo mach machiegni kodgi kaka achiel kuom yudo kony mapiyo e kinde ma masira oneno. Ofisi ya gavana, ofisi ya president, wakae chini watusetie fire station zetu hapa line 7 kwa kila ward. Na vijana ndio wafanye kazi kwa fire station. Atutrainiwe kazi. Masira ni biro ndalo machuo kende bang' chiro matoi mach wang'o. Masira manoweyo ji 4 ka owito ngimagi kendo mwandu manengo ne poko yangi kethore. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Mala anyuola 5,000 podo jote kuonde jot mako jolo dweche buora bang' weche koth ka achiel gi oula duono ka ywak margi en piny owacho olokonegi tokgi. Gikwayo piny owacho mondo ogernegi ohinga e alwora mar Nam Lolwe kaka yorno mar tieko pek mar oula ma pod monjogi. Efinya Kidi ni kod lerno. Jodak e gweng' Manduru mayudore sub county Manyando oloko kuonde jot mako jolo kaka kuondegi mag dak ka thothgi onge geno mar biro dok e utegi bang' monj mar oula mane oweyogi gilal matamre gi nono. Ne biro kaka piny lich magiga te manodong' nyaka mogo mane jogi nomiya anoyudo ka tuo kata ng'ama chodhna gik moko onge malepa notimo pi lilo manodong' e pi kuno makata sani moko tope pi kuno e ng'ama ne dhi omna onge. Gilero ni kuom thuolo malach gisedak gi achiedh nade kendo gin gi luoro mar gamo tuoche kaluwore gi chal mar alwora e kinde manong'no to en achiel kuom gigo ma ochunogi mondo gilos go ng'iyo. Gima chando waka en chiemo to gi kaka wanyalo gedo ute wan kaka an sana odogore piny onge pod pi nitiere kanyo onge kaka nyalo chako dhi gedo tagombo ni mondo adhi aged dala. Kata obedo ni sirikal ne osingo chulo ji ma oula ne okelo nigi midhiero, jodak e gweng'ni lero ni mano wach mawendo kendo pok giwinjo ni achiel kuomgi oyudo chudo machalo kamano. En mana jo Red Cross ema kelo nwaga chiemo to gi thieth kende. To chiemo gine pesa Chenro mag somo bende pod ni kod ng'ikruok ne nyithindo ma odak e kuonde makamagi ka moko kuom nyithi skunde somo e alwora ma ok ber. Otegi ne piny owacho mamalo kod tend kaunti ma Kisumu en achiel kendo giwacho gi chuny mool kendo mojok ni ok gidwar kony moro amora e yor kojolo kopogore gi gedo mar ohinga mabiro geng'o oula mawuok e Nam Lolwe. Obed county government kata mana national government mondo bi owuothe irwa ka obedi mondo wago mbaka wanyalo ng'adore rieko to moloyo ne mago ni ne giketnwa gabiu e dho nam mondo gigonwa daik wabed kaka nyinde chon kik wawe pinywani. Efinya Kidi, Ramogi TV. En gima lit ni jopiny pod odak e ngima marach machalo kamano kata obedo ni weche mag oula kata koth mapek nosedok chien. Wageno ni sirikal biro winjo ywakgi kendo chiwo duoko makare mochwere.
Kawadhi nyime ni jopiny gweng' ma Orembe ei Sino Kagola sub location kar chung'od bura ma Kasipul ma osebedo gi midhiero mar pi maler ma ginyalo tiyogo e miere yudo fungruok bang' riwruok moro mar kor gweng' Karasibiyo kunyonegi pi. Chenro mar pigno obiro kaluwore gi ywak ma jopiny e alwora osebedo kagolo ka giywak ni giwuotho ondamo maboyo mar manyo pi e aoche. Riwruogno ma ong'ere ni Central for Rural Empowerment and Agricultural Transformation CREATS ochiwo ayanga pigno e lwet jopiny mondo gichak tiyo kode. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Homa Bay Joash Aloo koni sirikand kaunti medo tiyo machiegni gi riwruoge ma ok mag sirikal e jiwo sekta mar pi. Sani koro aneno kaka ta joma ni skul biro omo pigni ka mondo konywa nyithi skul. Erokamano maduong' ni project mochakani kendo obiro miyo maendeleo mabiro bedo ka biro bedo maber mokalo. Koro sani wan gi mor kata nyathi ma skul tidhi ng'ise ni ringi dhi tuom pi kacha piyo pi kel nyathina piny tang'eno chido. Gibiro dhi mbele gi project mar Tinasari maburo support wechegi mag uso yien kendo yiendegi ibiro tigo e projects mag environmental activities. Asenyiso ni wakunyo pige gwenge ma e sama owuoye ni wakunyo pige 80 ariyo ward ka ward. To wan pige wa kaka wanyisou en ok goye gi stima. Wan pige wa igo gi sola. Waloso gine chuma modhi malo kaeto wakawo tangi maduong' waketo malo kanyo. Kaeto kwasekunye kama tigoyo donjo ang'o odonje tangino. Kaeto waketo tap sa 6. Koro yawa pi piyo tiwene wadu thuolo dhi kamano ma ji ok digni. To koro joma ni machiegni to nyalo ywayo pipe bende kere negi e gwenge. Riwruoge moko mag piny owacho e kaunti ma Siaya kwa sirikal mondo ket maine sombo mbui mondo kel kony ne rowere ma pacho ka. Direkta mar riwruogo Okok Shida CBO Alex Okula dwani piny owacho keto kenge ma nyalo miyo rowere donjo e mbui mondo kony e sombgi kod reso midhiero ma gikaloe kama oting'o koso tije kod weche mamoko. E kar kod apisa mar riwruogno mochung' ne weche mine, kit chwech kod weche thieth oyango ni kaka riwruok gichano bedo kanyakla kod skunde siro somb science. Jotend riwruogego ne loso romo mar rawere ward ma South East Alego kendo kelo jotend riwruoge mamoko. Unaanza kuenda kwa mwezi mpaka wanakuwa na stress. Anasema sasa sura imefanya nini? Wagombo mondo mirawere obed gi teko mar ng'eyo kaka ginyalo tiyo gi gik manyasani, simo, laptop mondo mi ngimagi obed mayot. Wabro kelo ji mantie gi lony mopogore opogore mondo mi opuonjgi omigi mijing'o kendo wabro mako lwetgi e sombgi. Sani ji mathoth loso mana gimiluongo ni content creation e kor mbui to giuso oko mondo mi giyud tich. Ka sirikal nyalo puonjo nyithiwa gige skunde to bro miyo gin bende gibed gi thuolo mar piem gi jowadgi mane piny mangima ka giuso gik ma giloso e yo mar mbui. Yudo ka vijende matinde gi ino ka koro ngima osetamo gi ok gidhi maber gi ngima to koro gikawo ngimagi. Yudo ka ng'ato dere, ng'ato tho. Koro these are some of the challenges ma they are experiencing. Koro bringing them together it is a way ma they can talk it out. Ginyalo socialize, ginyalo share gi jowetegi and then gineno na problem mara ni kod machielo cha mara ni koro ka gin together na mara ni be mara ni tinie molo manga machielo. Opuonjwa gik mang'eny about leadership, opuonjwa gik moko maber about science, technology, engineering, mathematics. Rowere kokalo kuom grube maggi ojiw mondo kaw omenda mag dongruok ma oting'o mano mar Uwezo Fund ma ichiwo kod piny owacho mondo gitim go dongruok. Ma biro e kinde ma ywak nitiere ni kwan grube mathoth mane okawo omenda mar Uwezo Fund e sub county ma Suna West pok oduoko omenda go. Jafwambo marwa George Juma miyo waler. Omenda mar Uwezo Fund achiel kuom omenda go ma piny owacho ni obiro go mar jolo weche mag dongruok ne grube mag rawere, mine kod mamoko. Omenda ni osekelo lokruok kuom grube mane okawe kendo tiyo kode makare. Kata kamano, nitie grube mathoth ok nigi tiyo kode makare kendo duoke koro tamogi. Sub county ma Suna West county ma Migori en achiel kuom sub counties e county ma Migori mathoth grube pok oduoko omenda ni. And people have been given money.
Some of the issue is in defaulting. The default rate is very high. You know, other people take money in their hand, they share as stable banking. You must have a document which can show a donor that you are capable of paying loan. Jobun Masona West Peter Masara, Maori koni uwe kindeno, manio yawa yanga, chendo masiro rawere, eweche go magdongruok, kamagube maroma par, nudo gige mag timo halamo pogoro pogore, mautingo, nyamburko mar probok maneome, hiruok no majere matatu, neowacho, neomende nekosetigo, makare. Uwezo fund for Suna West was misused between 2013 and 2016, but that is the past. We gotten some money, 1 million, and remember, I disbursed it. We are going to disburse another money for 15 groups very soon. I want this money to be a revolving fund. I don't want giving it as a token. We want a group, we give them money, we stabilize their capital. I've got the 2 donors, one in Germany and one in America. Wach makamae ni ose ko Jalup County Commissioner, igwego mag Suna West Mbela Mutua, mani wane kaka pinyo wacho, gikwa jog bende ni omi omendane, Mar Uwezo Fund, mondo koro duoke. As a committee, I'm a member of committee. We are trying to reach those people who were given the funds so that they can repay back, so that others wapatiwe. Ekinde nyasi ni mari ya wayanga chindono masiro rawere, eyorego mago hala, esabgono ma Suna West, masara ne okono pinyo wacho malo kachiel kod mano mar county, ne oket maino, egero kembe, mabende koro nyalo chuogo tije, ne rawere. Onego wakete gimil timo ni value addition, gik mawango. Rech wako bedo processed in Migori, to bedo exported, mano wadhi miyo jomoko tich. Oduma mwagole puothe, kolosi mokboye, kore use supermarket, odhi medo jowa moko tich. Bende ne ojiwo rawere mondo koro bedie grube, mondo giyud konyo yorego mag ohala, pur kaachiel kod moko, kendo kiket mana genogi e tije mindikogie. Ji te ok nya bedo ofis. Jomoko nyalo bedo joma otimo gigi giwegi, ng'amotimo mechanic, ng'amotimo wiring, ng'amotimo plumbing. Koro an gima temo timo sani ni watemo jiwo jowa. Tuko na blow dries, tuko na mashini hadi za kutengeneza kucha. Niko na watu 105. Wakati niko na watu active member ambao wanatoa shares na sijaanza kupeana loan. Nilikuwa nataka kwanza ninunue asset ndio nianze kupeana loan. Nok mar tije pod en midhiero maduong', mabende pod okwako piny Kenya, ka thoth rawere ywak ne gisomo, to kama yudo tije ema koro onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jotije pewe ndeke Kenya Aviation Workers Union koro wacho ni gilalore mar rango ka ginyalo chungo ng'anyo manyocha gilando ni gidhi chako wuok tich mabiro. Ma bang' romo gi jatend migawo mar Labour Alfred Mutua ma okwayogi mondo mi gichiw thuolo ne lalruok e wi ng'ur ma gin godo. Jotijego nyocha obwogo ng'anyo ka kwedo chenro mar winjruok manitie kind tend pewe mag ndeke kod kambi moro miluongo ni Adani ma owinjore okongi paw ndeke ma JKIA. Winjruokno kelo luoro ne jotijego ma wacho ni gibiro wito tije. Some roguish elements within management we are asking the government to address. As a union, we are determined that we will not allow them to stay there a day longer. We will not allow them. Then we have the issue of Adani, where our demand is it cannot be done secretly. We are not just part of Kenya, we are stakeholders. Our members are investing their time and energy at Kenya Airport, at JKIA, and in all other airports every day. So we cannot be wished away. Otherwise, that is our position. We will be communicating the resolution of members tomorrow. I have secured for them an appointment, a whole-day appointment, to hold a session with the new minister, Honorable Davis Chirchir, next Tuesday in his offices to discuss all their issues. And the minister is a listening minister. He wants to hear them. And then from there, there'll be a way forward so that this country can continue in harmony and development. So Jatend migepe pacho ka Musalia Mudavadi nyiso jotelo mochung' ne nyiewo kod keyo mwandu procurement and supply ne kembe kaachiel kod riwruoge mopogore mondo mi ochung' motegno mar kedo gi weche mag mibadhi e pacho ka. Kane oloso kod giermo magala moro mane gibago Mombasa, Musalia koni nonro yango ni piny osebedo
kalalo silings trillion 2.6 higa ka higa kalore gi weche mag mibadhi mitudo godo jogo manyiewo kod keyo mwandu mopogore pacho ka. Onyiso jotelo go mondo miyo chuog chike mabiro miyo piny owacho kawo okang' mowinjore ne jogo ma itudo gi weche mag mibadhi. Kolero ni mano e yo kende manyalo kelo lokruok e kindgi giwegi. Magine wacho ka apisas go ne bende oseyo piny owacho kuom nyawo mibadhi kalure gi deko mar chwalo omenda kuonde ma owinjore e sechego ma owinjore. That we have been forced to make difficult decisions to keep our country in motion and avoid public confrontation with the people, particularly our youth. The government is setting up digital centers across the country to enable Kenyans to access government services online. This digitization plan also requires the procurement of government tenders be done online without bureaucrats, suppliers, and procurement officers engaging in corrupt practices such as bribery, embezzlement, kickbacks, and tender rigging. You have to enhance transparency in the procurement process. It becomes embarrassing when you take a walk somewhere out of the country and you go and see what the cost of that item is and what you paid for it in your own country. You get embarrassed, you get shocked because somebody ametucheza, mtu ametucheza, ama watu wametucheza. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitiko makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Sifa hizi zote ni zako baba, chukua, chukua, he. Chukua, chukua, sifa hizi zote chukua. Sifa hizi zote ni zako baba, chukua, baba, chukua, he. Chukua. Kupata wimbo wangu wa sifa, bonyeza *811 *343#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Kambi mar View Travel omakore gi Muthaiga Golf Club motelo ne tuke mag golf maiga ni mong'ere kaka Patrons Cup mabiro timore Muthaiga Golf Club tarik 23 nyaka 25 dweni. E makruok makamano, View Travel ombeko nengo wuoth ne jotugo kochakore adhula nyaka golf. Nengo mar wuoth ne jotugo mag golf biro nywako nyaka jotugo madhi South Africa ka biro nywako otiko mar ndege nindo dala biche pinyno timo limbe kod nengo mar tugo golf e pinyno. Sport in the country because it has an opportunity to sell or market the country in a big way. So for us to achieve this dream, we need partners, because if you want to go far in a journey, you have to go with someone else. Otherwise, if you go alone, you can only achieve maximum the potential you have. Basically, travel is not limited, to the traditional way we travel. We also have sports travel, which is growing. And as my host here said, his dream is to see this grow. So with View Travel, we are also sharing the same dream. We want one day to be bringing in international, audiences to come and watch the competition here domestically. Mane thulo mane wan godo weche manyien mag ang'ichwelo. Director mara Philip Ochingo wacho ni kata mana sa mar somo duoko onge, kata kamano
Kik chunyu tho waromo kendo weche manyien mag oyimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.